Doho mamalo ma Kibra ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne Achije adek mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ndalo 30 go bende biro chiwo thuolo mar rango kapo nono Achije go luwo chike mag doho. Kaluwore gi apis mar jamin wach William Imoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalo ne nyalo buogo ngima joneno gima nyalo rocho kang magisegoyo e nonro. Achich Ebel Ochieng bende koro ok bidin ne kar kende. Burano biro winj tarik 17 dwe mar abiriyo higani. To be subject to the test. This motor vehicle KBL 445 CB. In an advance way again. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, a prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? My lady, may the court grant us 30 days. 30 days. All right. The application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he is a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison.